wach ma purity owacho kaendi adwa ni mondo wagol idea moro kae. Kendo aparo ni purity look at this thing very seriously mondo kik idhi mbele gi paro machalo kamano. Bed gi a particular standard of a kind of relationship you want. Nikech at the end of the day, you will get it. Kisebedo gi that standard, ni ng'ani endi isemiyori room ni ng'ani cannot be alone a relationship no. Ting'e ni kanyo, idhi yudo ka if you say accept ni you cannot be alone, tikia kata a relationship no ine ma ikuongo kata ine mar ariyo. Already iketa center stage for conflict. Ma bro kelo ni gino bro kelo ni internal conflict to gino bro chako kelo external conflict ne in that relationship. So beda gi specific standard. An number chiel ok adwar ng'ama iye wang'. Ma ka yudo ng'ama iye wang' ok wadhi mbele. Ji ok orumo, chuo ok orumo. Chuo nitie gi ng'eny. You simply set your standard early enough. In fact, the tool ma in godo kaka ng'ama nyako in the beginning of the relationship, nikech ing'eni you are the hunted. You know what, you are the hunted. So you set the rules of the game and you set them mapema. Ma iwacho mana niya, ng'ani endi ka metho to we can't dhi maber kode. To kapo ni metho to in okay gi mano. To ing'eni yiero gima in ema koro idwaro at that time. Kiwacho ni ng'ani endi nigi threats moko matindo tindo kaendi, be tineno ki allow mano endo. Already in emise amua ni ma is the kind of relationship matimore nade ma adwaro. Koro kik ibed gol gino endo, in fact mano ka in nyara ta pod anuoni. Gol gine pachi ni no room for anything ma biro mi compromise certain values. Ineno. Koro wadog chien matin. Nitie statistic ma wasoma paro nen ma around 2020 kama indi. Nen mar World Health Organization. Negi golo ni at least 47 women are killed every week in Kenya. In fact, in Africa, nego wacho ni Kenya is almost having the highest number of femicide cases. To adieri makar kende en ni nitiere gik moko ma both parties contribute mondo gik makamagi endi otimre. Wase wuoyo mang'eny about them. Lakini wene waduga nena koro piny e point moro mar niya, be nitiere safety a relationship kwa dhi mbele. Aparo ni gik moko are changing so fast, but podi the values mane nitiere chon ka ng'ato keto maber to podi nyalo konye in terms of the relationship ma chakore sani. Koro values go ema dwa wuoye. Number chiel, nitiere gik moko matinde ji oketo normal ka ji chako relationship to ok gin normal. Inyako to donje relationship gi wuoyi. To ifeel ni donje relationship ni already oseketi dhako ma isechako luoko, isechako bedo ni ibedo controlled as a woman, to pod koku chako relationship. Iwinjo. To chon en ni kani puonjowa e kanisa, and I will still direct thoughts wa, no adoga back to religious concepts. Ineno. Gibro mi a lot of, ibro no kage tek ahinya, kata gi feel kagima gin backwardness. To gin values ma pod kan carry the day. Ninyiso ni kidonjo into a relationship gi ng'ama miyo, gi ng'ama nyako, to nitie gik moko ma ok utim from the onset. Achiel, ok uchak bedo into private affairs and having sexual relationships, mag gik mano nego be ni biro bang'e, kiseng'e ng'ama itimri nade, ng'ama in godo relationship. Lakini sani, advice anena nyathi ma nyako ni sex before marriage, mani chalo gima by the way, what are you even saying? Manti wacha ngono. To, iwinjo. To gini be